Bang' Sabato, Maria nyar Magdala noringo e liel kendo noneno kijiko gol e liel. Omiyo nowacho ni Simon Petro gi japuonjre mane Yesu ohero, gisagolo Ruoth e liel kendo wakia kama gikete. Eka Petro nowuok gi japuonjre machielono. Ne gidhiyo ka liel. Gin ji ariyo ne giringo kaachiel. To japuonjre machielono noyombo Petro mokwongo ne chopo e liel. Eka kokulore mong'iyo, noneno nengni kani piny, to ne ok odonjoe. Simon Petro bende nobiro koluwe, kendo nodonjo ei liel, moneno nengni kani piny kod kitamba mane ni e wiye ka oketi kanyachiel gi nengni, to koketi kar kende. Eka japuonjre machielono, jal manokwongo chopo e liel, bende nodonjo, moneno noyie, nikech ne pok ging'eyo weche manondiki ni onego ochier oa kuom jomotho. Eka jopuonjrego nodok dala. To Mariam nochung' e dho liel oko koywak. Ka noywak, nolung'ore mong'iyo i liel, kendo noneno malaika ariyo morwakore gi nengni marachere kobet kama noketie ringre Yesu. Achiel yo ka wiye, machielo yo ka tiendene. Ne gipenje ni, "Nyako, iywak nang'o?" Nodwokogi niya, "Nikech gigolo ruodha, kendo akia kama gikete." Kosewacho wechegi, nolokore moneno Yesu kochung'. To ne ok ong'eyo ni en Yesu. Yesu nopenje ni, "Nyako, iywak nang'o? Imanyo ng'a?" To en kogalo ka en jarit puodho, nowachone niya, "Ruoth, ka in ema ikawe, kona kumikete, adhi akawe." Yesu noluonge ni Mariam. Nolokore kendo nowachone ni gi dho Ibrania ni Raboni, tiende ni japuonj. Yesu nokone niya, "Kik imula, nikech pok aidho adhi ka Wuora. To dhiyo ir jowetena, iwachnegi ni, an aidho adhi ka Wuora kendo ka Wuoru, ka Nyasacha kendo Nyasachu." Mariam nyar Magdala nodhi nowacho ni jopuonjre niya, "Aseneno Ruoth," kendo ni Yesu osewachone wechego. Ka nochopo odhiambo chieng'no, ma en chieng' mokwongo bang' Sabato, dhoudi nochiegi kama jopuonjre ne nitie, nikech ne giluoro jo-Yahudi. Yesu nobiro nochung' e diergi mowachonegi niya, "Okwe uru." Kosewacho kamano, nonyisogi lwetene gi ng'ete. Eka jopuonjre ne mor kane gineno Ruoth. Yesu nowachonegi kendo ni, "Okwe uru. Kaka Wuora noora, e kaka an bende aorou." Kosewacho mago, nokudho muya kuomgi mowachonegi niya, "Nwang'uru Roho Maler. Jomuweyo richogi nowenegi. Jomuwachonegi ni richogi ok owe, richogi ok wenegi." To Thoma miluongo ni Rut, ng'at achiel kuom ji 12 ne ok
ni kodgi kane Yesu obiro. Jopuonjre moko nowachone ni waseneno Ruoth. To en nowachonegi niya, an ka ok aneno wang' musmal e lwetene, kendo aketo lith lweta e wang' musmal, kendo aketo lweta e ng'ete, ok anayie ngang'. Bang' ndalo 8, jopuonjre ne nie ot, kendo Thoma ne ni kodgi. Yesu nobiro ka dho ot olor, nochung' e diergi mowacho niya, okweuru. Eka nowacho ni Thoma ni, kel lith lweti ka, kendo ine lwetena, kendo iket lweti e ng'eta, kendo kik ibed ng'at ma ok yie, ng'at ma yie. Thoma nodwoke ni, Ruodha kendo Nyasacha. Yesu nowachone niya, nikech inena emomiyo iyie. Gin jomogwedhi mane ok oneno to noyie. Yesu notimo ranyisi moko mang'eny bende e nyim jopuonjrene ma ok ondiki e kitabuni. To magi ondiki mondo uyie ni Yesu en Kristo, Wuod Nyasaye, kendo kuyie mondo ubed gi ngima e nyinge.